Jumamene bwama Kisumu osedayanga telo ma Dr. Oburu Oginga kaka ogai madon bura mar ODM kendo gikwayo na giduto mondo riwre e bwo tendo ogai manyien mar chama. Gikoni ogai margi machon Raila Odinga ne oweyo oganda kod ODM ka oriwore ma ok owinjo ng'ata yie pogruok ma kamano. Jokanyo kod tend ODM ne obago rombe ariyo mopogore konde ma pacho kae ka ote maduong' en twak madwarore i duond bura mar ODM. Tend ODM osebedo ka luoro piny Kenya gi ageta mar manyo pach jopiny kod sir mar jokanyo ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Kawuono romo ne ochopo e kaunti ma Kisii ka jokanyo mamoko kotane kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, jod bura ma Embakasi East Babu Owino kod gavana ma Siaya James Orengo ne otimo romo Nairobi ka gikwedo riwruok mar ODM gi UDA. Sisi kama wafuasi wa ODM tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwahi toka kwenye ODM kwenda kutafuta vyama vingine. Hivyo vyama vilikuja kutafuta nani? Raila Amolo Odinga. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me, uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatuma kule. Kwa hivyo msidanganywe. Raila kusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Twak bende odhi nyime mar dwaro romb jokanyo mag ODM maong'ere kaka NDC. Tunataka NDC iitwe. Na kama mwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi. Inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Ekinde mane jotelo giluorore kaunti ma Nairobi, romo mane obagi kaunti ma Kisii jotelo mag ODM wacho ni sani ODM nie winjruok mar broad-based. The Central Committee of the party sat down and gave me a mandate to start negotiations with like-minded parties, starting with our current partners with whom we are in this broad-based arrangement called UDA, and we are going to lose. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Dr. Oburu, we will stabilize the vote. Lakini kwa sasa, njia ni two political formations in this country. Aidha sisi kama chama cha ODM, tukae hapa kwa broad-based na tushikane na ile mrengo ambayo inaamua ya kwamba kila Mkenya anafaa kuwa na maendeleo na kuwe ndani ya serikali. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.